chwal ni Brano Lang. Winjo kanyo ka janeno moro ng'isa ka ni Joyce Penyna wakili kinyi makawuono ntiere kod okinde adek. Penjo makamagi okil moro amora nyalo duoko. Penjo jolupo makinde mathoth lupo e nam Lolwe, jolupo ma jo Kenya mindhiyo. Bo penjo kanyo nyalo bedo ni sirikal ma piny Kenya ka kata piny Kenya ema nitiere kod yomyom more momiyo wan jo Kenya wane makinde mathoth ithirowa, wane makinde mathoth idiyowa. Kwa ng'ie nam Lolwe kono gin ga mana cases mag jolupo ma jo Kenya maseche moko mak Uganda o mak kata Tanzania. Ang'o matimore? King'iyo gima timore nam Lolwe sana iyudo ka jolupo mang'eny ma Kenya mimako to jo Uganda kata jo Tanzania ok maki nikech iyudo ka jo Kenya anya wacho ni we are very industrious nikech we are more working. Iyudo ka kwa lupo lakini ing'iyo ka joma chalo ka jo Uganda biro nyaka territory ma Kenya kuma chalo gi Migingo mani territory ma Kenya gidonjo to gimako jo Kenya to gidhi godo Uganda to iyudo ka komaki kono kata komaki kata gigeni mani tiyo godo lupo gote ogiduog godo iyudo kiteri kata gine ne jela Uganda kocha jo Kenya mang'eny momak musiter kocha. Lakini sani king'iyo sani gima timore serikal ma sani iyudo ka wachno osedok piny matin koro ok timre sani koro kon gi sirikal ma yomyom ma iyudo ka gitimore ahinya sana ndalo mar Uhuru Kenyatta cha ker Uhuru Kenyatta mane gino ne timore ahinya iyudo ka jo Kenya maki gibedo Uganda kocha for long iyudo kata no maki iyudo kata ka police ya Uganda kocha biro nyaka territory ma Kenya koni makoji koro timno sani iyudo ka osedhi piny matin onge ka ne nitie chon cha. Nyalo bedo ne kata bedo ni onge nyalo bedo ne country marwa kata pinywa inferior kaka janeno wano lieko okapar ka inferior en mani iyudo ka jotelo mwana godo gi ma iyudo ka onge goodwill from the government ma iyudo koro ka gigo timore ahinya bang' kata Ruto donjo kata gi Raymond Omolo gini iyudo ka gino ok timore kana timore chon iyudo ka gini timore matin sani ok chon koro kiyudo ka ng'ama otegno e sirikal weche nyadhi maber lakini kiyudo ng'ama yomyom machalo ka Uhuru Kenyatta ne nitie koro weche ok ber ahinya. Ing'iso ni wadong' mana gi thuolo mar dakika 10 kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono tang'eni kaka kinde un bende unyalo bilo wach alanda kata kamano dana chak kodi wakili Brano Lang kaachiel kod wachni mogika ka wasudo mbele ere kaka piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania nyalo loso osiepa mar mondo mi wamed dak kanyakla kalure ni wang'eyo ni piny Kenya, Uganda gi Tanzania kidhi kuro onge visa moro amora ma ikwayi mar mondo mi dhi e pinyno to wang'eyo ni ka tungni ma kama obi otimore ka jo Kenya luo ni ka wadhi Tanzania tibo ber kichocho ratiro marwa weche go nyalo kata duoko pinya weche mag timo ohala e yo makare to wang'eni nitiere jo ohala mathoth ahinya ma otegemea timo ohala maggi e kind piny Kenya, Uganda kod Tanzania ka wadhi mbele ere kaka sirikal mano mar Kenya, Uganda kod Tanzania nyalo tego weche go mago mag freedom obed mano mar wuoth kata mago mag rito ratiro mag jopiny. Mokwongo king'iyo kata cooperation iyudo kata ka ginani between wan ka jo piny waonge gi shida gi kata gi jo Uganda kata gi jo Tanzania shida gi kelo mana gi jo siasa gi iyudo kata ka sani kiwuok ka dhi Uganda koro Museveni ng'i ka gimikelo ibiro kelo shida kono koro iyudo mano shida mag sirikal gi mani godo ok jo piny wan ka jo Kenya onge gi shida gi jo Tanzania kata gi jo Uganda koro mondo wabed gi cooperation maber sirikal go nego beni ng'eyo ni human rights are universal. Okinya wacho ni kidhi Uganda your rights are limited kata kidhi Tanzania these rights are limited the universal koro jopiny oyie ni chiko yie no mondo wuotho kumoro amora watim ohala kumoro amora mane magi manyawacho erokamana ahinya wakili Dr. Maxwell Miyawa ka watieko twak marwa ka wasudo mbele